ochaki kata onego beni itieko chenro mane ochaki kod jatend piny machona mano Uhuru Kenyatta. E kinde ma jatend piny William Ruto timo limbe gwengegi, owinjo bedni kodhi to wacho ni abiro mar mondo mi atiek chenro mano chako Uhuru Kenyatta, koso winjo bed notimo nango mana kaka isebedo kuwacho kata kaka Gachagua bende wacho ni ok ber ka unyiso jopiny miriambo ni magi mana chenro mano chako Uhuru Kenyatta emo biro tieko. Winjo bed nowacho kamano koso winjo bed no bira kaka jatend piny kalore ni kikaw sirikal tikaw kod garama ge duto. Ang'eni kata gope duto mane odong' e sirikal mar Uhuru Kenyatta no biro mane wi William Ruto. Mogongo gik mano timore ka Uhuru Kenyatta tiyo jalupne ne en Ruto kendo ne gintie kachiel e dhi mbele gi dok chien mar Kenya. Koro kik mondo Ruto diwach ni ene motimo ma ni rem manokalo cha nok en mara ne mar Uhuru Kenyatta. Rem no ne margi gite. Point mane wacho ni ei Kenya ka kata wan e piny masawa kocha waneno ni Kenya opogore tieng' diriyo. Wadwaro ni ker kodhi to wachi olerne jopiny ni no loth ni e piny mar Kenya ka kowacho ni en koyudo ker to bro yudo tich makare ne vijande. Ose yudo tije adi ok mana kata mana jok mawuok masawa kende to ei piny Kenya ka jo youth masani wacho ni ker ni chiko wa tich sani tich mane ndikowa ni mane chikowa ni bro miyowa en tich mar oro wa loka kose en tich mar kelo kambe kama ndikwa. Mar ariyo en weche mag economy nikech kwarango agriculture warango industry olerne jopiny ni nyaka nochak bottom up economic model ma waneno ni en trickle down effect mar jomoko mokariya dek bende dibede nosekelo lokruok mar adiera kanyo. To bende nyaka walerne jopiny ni lweny magore ok en lweny ma wanyalo wacho ni en lweny mar Gachagua gi Ruto. Lweny magore sani en ni Ruto nitie sirikal, otayo sirikal, nosethicho jalup mare. Koro lweny magoyo en ni lweny mar jo Kenya kwanza mondo deliver promises mane giwacho ne the young people mantie e Kenya ka Koro e wuoth ma masawa ni taneno ka opek nikech oliet nikech kucha mane ochike mang'eny moloyo kata jo Nyanza. In fact jo Nyanza ne onge much expectation ahinya e leadership mar ker ma Kenya ni, lakini kumodhi echa to nochiko pile otieno gokinyi gik manochiko go modhi neno gi osetimo gi. Koro wan wanyalo mana kwaye ni kodhi bochopo kuno owach ne jopiny adiera nikech kosetieko wuoyo no kendo wabro wacho ni to no wuotho Nyanza wacho kama, wuotho masawa wacho kama, to wuoth ni bendo kelo ber mar adiera ne joma ng'eny machandore modak masawa. Odedi ka duke